Sa achiel mano mar odhiambo odiochieng' nyindi mabende jodak ma Ol Kalou ne odhi lutombulu kagimanyo ja od bura margi mano Eliero Madundo mabende otimore odiochieng' ma kawuono kabende wechego eko mag lweny tulo kanyakla kod chochni mag arita obedo odiochieng' mangima. Gino ero mabende jatend migawo mar arita mano Kipchumba Murkomen oselose odhiambo ma kawuono kanyakla kod jotelo mopogore opogore mabende wuok e gweng' makono ero kata yudo telo e gwenge makono. Mano kanyero bende kaluwore koda monj mabende jomoko mabende pok oyangore ne otimo odiochieng' makawuono kanyakla kopogore kod monjo jopiny ka idironegi iro malungo wang'. Eni moko kuom jofwambo bende ne omonji ohiny kabende mashinde magi mag ticha omagi. Mago eko duto te e kinde no ero mabende chenro mag kwano ombulu koro osechakore Ol Kalou kono ero mabende igeno IEBC kaluwore koda lendo mabende ne gigolo motelo. Giwacho kanyero ni chenro no ero mar kweno biro bedo korumo ka chopi mano kanyero sa 6 mar otieno. Manyiso kanyero ka okinya rito to okinyi makiny gibo bedo ka giselando mano kanyero jaloch mano mar Ol Kalou e Eliero Madundo mabende otim e odiochieng' makawuono. Wanono weche go mabende otimore kono ero matut kamagi e weche momiyo pek. As we speak, Munyeki Primary School has been attacked. Huruma Primary School has been attacked. AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked. Nyakiambi Polling Station, Gorika and Mumbi. Eliero Madundo ma Ol Kalou obagi kang'uro kwako chenro mar arita bang' kweth moko ma oumo wiegi nenore e kind jochiw arita. Sifuna medo yudore kama deny ka koro othiche oko kaka jalup jaleg kweth manok e od buch Senate. Ne jok manego ohand pi. Wayie yiani nu konyo e thuolo mane pi onge, but sani koro pi nitiere e areas manu supply go. Manyuru ohala moro maber munyalo timo. Kambi Homa Wasco siemo achudhe makwalo odundu mag pi kendo kelo nok mar pi e boma ma Homa Bay. Akwa ini mondi bedo kodwa nyaka giko ma weche gimanyien mag ang'ich weli luongani Jael Lieta jaloko marwa en Belinda Phillips bende ote magi warwako kukalela mar ote machok ma en 2-3-6-0-0. Jopiny e kar chung od bura ma Ol Kalou ne owuok oko karom gi mar goyo ombulu ne jo od bura margi manyien. Yiero mano chakre okinyi kendo motieki e seche modhiambo ka itayo kod IEBC. Gie thuolo ni jopiny koro bedo akicha kaluwo chenro mar kwano ombulu no mar biro ng'eyo jaloch e yiero. Jopiny onyiso geno margi ni kweno dhi timore maber kata doko ni mutni moko ne nitiere e seche mag odiochieng'. Duol mar IEBC bendo medo singo ni chenro no ero timore e yo mahuyanga. Eto Hasanul, siku ya leo tunawekea security kura zetu kabisa. Hatutaki ziimbiwe. Gari zizingie huku ndani zizilete kura zingine hapa, unaona? Hatuwezi kumbali. Nimekuta ya kwamba wananchi wako gangari, wanahakikisha ya kwamba hakuna mtu anaiba kura na hakuna gari ambayo inaingia kwenye polling station. Na hivyo ndio tunataka tuhakikishe ya kwamba wananchi wanapiga kura na wanapewa haki. There's no question of protection of votes. The votes are protected. We have adequate security deployed in all polling stations to make sure that the votes are protected. And once the votes have been cast and the time ends, the votes will be counted. And so therefore we are appealing to the residents of Ol Kalou not to be incited by anybody. Wait for your votes to be counted at the polling station and you will know the results in a very short time. So people can tarry because they have the result form with them, but the declaration of result can only be done by IEBC. Any other result declared out there is not legal. They can only tally and see what the results are from their end, but declaration must only be done by the IEBC, and that's the Constitution of Kenya.
Kweth moro mar ji mapok gondgi ong'ere kendo moumo wengegi ne odiro iro malungo wang' ne jodak ma Ol Kalou kendo hinyo jofwambo e kinde mane chenro mar luto ombulu ne dhi nyime e odiechieng' ma kawuono. Jogo nogo tach e chuny boma ma Ol Kalou ka gitiyo gi geche madongo mar otenge kido mar Land Cruiser Prado. Matimore ka arita ne omed rido e gwengego eko ma Ol Kalou e odiechieng' endi mar luto ombulu. Tulono muoche moko kuom kuonde luto ombulu e kar chung' od bura ma Ol Kalou ka jopiny nodirne gi iro malungo wang'. Jofwambo bende ne ok odong' chien ka moko kuomgi ne ohiny, oma masindegi mag tich kendo ondhi gi joma pok oyang nyaka sani. Magi duto seche matin tiloro chenro mar luto ombulu kawuono. Jogo manore gi iro malungo wang' kod boka ne one alanga ka gidiro iro malungo wang'go ka gine geche mar otenge kido mag Land Cruiser Prado oko mar kuonde luto ombulu. Mae oting'o kar luto ombulu ma Ol Kalou Comprehensive kod AC Primary kanyakla kod e chuny boma ma Ol Kalou tok moko kuom ojende dino apaya. Kamano bende kweth no manodino wengegi noriembo joma ne ni oko mar kuonde luto ombulugo kama ne gidire iro malungo wang'. Jafwambo mar Radio Africa Group Enos Teche ma bende en jago picha mar gazet mar The Star kanyakla kod George Kieru man Nation Media Group oido hinyruok ka bende no magi gigegi mag tich kod kweth no mane nigi geche mag Land Cruiser Prado. Jakom board mar kambi fwambo mar Nation Media Group Jomo Ganda e ote ne ute fwambo okwendo monj motim ne jofwambogo kokwayo mondo oru nonro kojiwo ni monj ne jofwambo en rocho ratich oganda mondo bed gi ng'eyo mar gima timre. Motelo Commissioner Mama Sawa Joshua Kanatha osingo ni gari moramora ma onge number plate ibiro ndhi kod obila kokwayo jopiny kik bed kuonde luto ombulu ka gisetieko. Kila mtu ajue ni hatia kuendesha gari ambalo halina number plate. Na maafisa wetu wa usalama wakipata gari halina number plate, basi hilo gari litashikwa na kupelekwa station. Nyaka sani migao mar arita poko chiwo ler e wi wach mar operation no kasingo en ni idhi tim nonro mar yango kwethno mane oumo wengegi. These allegations of some other persons who are causing havoc in the Ol Kalou must be investigated thoroughly, and anyone who is culpable must be arrested regardless of their what they were doing and who deployed them to Ol Kalou. Gin geche ko iko bende nena ni number plates gini tiere koro ka intimo mano kanyiro nonro to yanga nene gin mek jomage. Kaluwore gi monj ma otim ne jofwambo mane mako weche kod keyo ka owuok e yiero madundo ma Ol Kalou, riwruoge mag fwambo oseyo tim makamano kendo dwaro ni mondo otim nonro. Riwruok mar jochung weche e pacho ka Kenya Editors Guild kokalo e jakom mare Zubeida Koome oseyo monjno kowacho ni mano en ataro mar ratiro kendo nyaka tim nonro. Kambi mar fwambo mar Nation Media Group bendo oseyo monj motim ne jofwambo mage kendo dwaro ni migepe mag nonro otim nonro mar yango joma omonjo jofwambogo. Nation Media Group wacho ni monj makamano en ataro mar ratiro jopiny yudo weche kowuok kuom jofwambo. Mano bende e chung' mar riwruok mar Center for Multi-Party Democracy ma bende wacho ni obila tiyo gi teko mathoth kuom jofwambo ma en ataro mar chik. Ogai madon bura ma DCP Rigathi Gachagua oseyo obila ma owacho ni otigo marach gi sirikal e kelo tungni e yiero madundo ma Ol Kalou. E twak mare dalane ma Wamunyoro County ma Nyeri, Gachagua bende oseyo duol mar IEBC mowacho ni ok otiyo tich maler e ombuluno ma kawuono. As we speak, Munyeki Primary School has been attacked. Huruma Primary School has been attacked. AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked.
Nyakiambi polling station, Gorika and Mombi. Luckily, the people of Olkalau, the true sons and daughters of the Mau Mau, have repulsed these policemen with guns. I have been told now they are regrouping. They are planning to storm all the polling stations. And I'm surprised that EFECON and IBC has said nothing, even after polling stations have been attacked by hooded police. They are moving in vehicles in broad daylight with rifles and are wearing masks, and IBC is quiet because they are part of it. IBC and William Ruto are part and parcel. Wachnero mar monj kanyakla kod tulo mabende timore e gwenge ko mag Olkalau gin mago mabende o makowanga jotelo mopogore opogore kanyakla kod ruoge maka kod kacha mabende seyo tulo mabende osebedo gi odiechieng' makawuono e kuonde luto ombulu mopogore opogore e gwenge ko mag Olkalau kuma bende mana kaka neno e ripode mabende watimo ka nitiere moko kuoma jogoe ko mabende ne timo monj ma kamano ne jopiny ka bende gisani chindo mag kwano ombulu dhi nyime Olkalau mano pichni goe ko mabende koro wuok achiel kachiel mano kanyero ko Olkalau tiere moko kuom kuonde go eko mabende gisani osetieki kata kamano ero chendo no ero medo mana dhi nyime mana kaka no wacho ni motelo ni ntiere weche go eko mag tulo maka kod kacha mabende no bedo to wantiere koda jafom marwa Chris Owino mabende ogotach Olkalau kono ero odhi mana omiwa picha machiel kachiel e kaka weche obedo odiechieng' makawuono nyaka gisani makoro chendo no ero mar kwaro ombulu dhi mbele. Chris Oyimore erokamano ahinya mar tudri kodwa odhiambo masani waneno kanyero gigo mabende otimore kata kamano inyalo kuongo ilero no matut ni to ginang'o gine mabende otimore weche go mag monj mentiere jomosemaki to gisani ang'o makoro dhi nyime. Erokamano Jael ikindeni wan e kar luto ombulu ma Comprehensive School e ward ma Kaimbaga achiel kuom ward Sabich e kar chung od burani ma Olkalau kama gimadhi nyime sani en kweno mag ombulu madhi nyime sani kaka mwantiere ni en stream number 3 kar luto ombulu ma Comprehensive School ma Olkalau ni kod kuonde luto ombulu aberio kada streams aberio sani wan stream number 3 kama duoko mag ombulu osewuok stream number 3 mar Olkalau Comprehensive School Sami Kamau Ngodho mar duond bura mar DCP ni kod ombulu 301 ka Samuel Mushina mar UDA ni kod ombulu 30 anwoyo stream number 3 kar luto ombulu ma Olkalau Comprehensive School Sami Kamau Ngodho mar DCP oyudo ombulu 301 ka Samuel Mushina mar UDA owuok kod ombulu 30 stream number 4 Sami Kamau Ngodho mar DCP owuok gi ombulu 293 Samuel Mushina mar UDA owuok gi ombulu 28 Timothy Kariuki mar People's Renaissance Movement owuok kod ombulu 1 Wilson Kigwa mar Jubilee owuok kod ombulu 2 adhinuoyo stream number 4 mar Olkalau Comprehensive School Samuel Kamau Ngodho mar DCP owuok gi ombulu 293 Samuel Mushina mar UDA oyudo ombulu 28 Timothy Kariuki mar People's Renaissance Movement ombulu 1 Wilson Kigwa mar Jubilee ombulu 2 mago duoko mag ombulu ma waseyudo kowuok e kar luto ombulu tesen luto ombulu ma Olkalau Comprehensive School kama sani kweno mag ombulu dhi nyime Jael mae kar luto ombulu man kod kwan mathoth mag jogo ombulu e kar chung od burani ma Olkalau ka Olkalau Comprehensive School ntiere kod jogo ombulu mahewo 4,800 kailowe kod kar luto ombulu ma iluongo ni Huruma ACK Primary mabeni kod kwan mag jogo ombulu mathoth ma en achiel kuom kuonde luto ombulu ma kod ombulu ma kore
chal kaliech momiyo thuolo mokalo ai neno ka nitiere ywarok kendo amene kind jopiny kaachiel kod apisas mag obila ka jopiny oramo ni onge gari moro amora ma giyiene donjo kar luto ombulu ni ma comprehensive school kaka gachwa wuon gachwa mar fwambo mar Royal Media Services bende ne gidinonwa kendo gitamowa donjo kar luto ombulu ni ka giwacho ni gichich ni kopo ni gari moro amora oyieni ma donjo kar luto ombulu ma kamae mano nyalo kelo weche mag kuo mar ombulu ma okelo amen mapek kind apisas mag obila mag majoni kaachiel kod apisas mag obila makanga kod jopiny kamane ochuno obila otiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopiny mane ogoyo tach karombgi oko mar kata irangach mar kar luto ombulu makamae. Bang'e Jael ne ntiere gimane otimore jogo mapok oyangore nyaka sani mane oumo suchgi kendo otiyo kod geche ma onge kod number plate, geche kido mag Prado kod Subaru ne obiro e ng'we arititi kendo gidiro iro malungo wang' kaachiel kod goyo jofwambo ka moko kuom jofwambo bende ne oyudo hinyruok, ka moko kuomgi bende ne jogo omayo gi gikgi mag tich kaka picha kata kamera. Jofwambo mar NTV ne omay picha mare kaachiel kod jafwambo mar Star ma bende ne oma picha mare. Kata kamano pok oyangre ni jogi gin joma chal nade nikech ne gidino wengegi to gitiyo kod nyamburko ma onge kod number plate. Nyaka sani en ni apeyni duto madonjo Olkalau odin kod kite kamano ne jopiny odino apeyni makamago kendo chuno obila mondo oti kod geche makiro pi ma kuom jong'anyo ma kaka yo matemo keyogi. Nyaka sani en ni kar luto ombulu machiegni kodwa ma Huruma ACK kama jachung' ma duond bura mar UDA Samuel Mushina ogoyo ombulu mare iro malungo wang' idiro bang' dakika ka dakika manyiso ni pod weche pek e alwora mar ACK Huruma polling station ka kinde ka kinde wawinjo ka nitiere muoch mar iro malungo wang' ma odir kod apisas mag obila manyiso ni pod nitiere ywarok kind jopiny kaachiel kod apisas mag obila. Kata kamano chenro mar goyo ombulu Jael ne odhi e yo ma okwe, yo ma onge kod ng'ikruok moro amora. Masinde mag IBC otiyo ma onge kod ng'ikruok, jopiny bende owuok karombgi mar luto ombulu chakre seche mag okinyi nyaka seche mag midhiambo. Ne jopiny owuok oko karombgi, arita mar kwe bende ne oridi ka obila obet akicha mar neno ni onge gino marocho chenro mar goyo ombulu. Monyalo wacho ni onge chenro moro amora ma orocho chenro mar goyo ombulu. Goyo ombulu ne odhi nyime e yo makwe kendo yo maonge kod ng'ikruok moro amora, mak mana ne nitiere ywarok e kind jopiny kod apisas mag obila ka jopiny ne otamre wuok oko mar kuonde luto ombulu ka giwacho ni gigoyo tach kanyo kaka yo mar rito ombulu margi mondo kik gino ma giwacho ni kwe mar ombulu otimre. Jael Manenya Krisa, kanyo ero bende mana mapiyo piyo king'iyo kaka chenro mag kweno dhi mbele. Ing'iya ni to ginyalo tieke kochopo saa adi kama. En gino ma warito nyaka IBC nowacho ni saa 6 mar otieno. Onyalo timore kapok ochopo sechego koso mana bang'e. Jael kalure kod kwan mag kuonde luto ombulu ma e kar chung' od bura ma Olkalau maromo 144 nyiso ni kech thuolo mar kwano ombulu ochakre thuolo machuok mokalo, nyiso ni chenro ni nyalo dhi nyaka gimoro kar saa 5 saa 6 kanyo. Kodhi mapiyo sana to onyalo rumo kar saa 4, lakini kaka wanene onyalo chopo gimoro kar saa 5 madhi 6 kalure kod kwan mathoth mag kuonde luto ombulu. Kata kamano gima nyalo kelo geno en ni kuonde luto ombulu gin machiegni, ok gin maboyo, gin machiegni manyiso ni chenro ni nyalo rumo mapiyo. Geno mar jopiny kod geno mar IBC en ni kapok ochopo saa 6 jodak kata jogo ombulu e kar chung' od bura ma Olkalau biro bedo ni oseng'eyo ja od bura margi manyien. Koro pod wakia onyalo dhi saa 4 kata saa 5, lakini en kind saa 4 kod saa 6 kodhi malach. Jal
Erokamano ahinya Chris Owino mabende ogo tach Kanyero Olkalau kindeno ero mabende chenro maga kweno dhi mbele. Ageno Kanyero ni pod obotudre kodi kochopo saa 3 otieno winja ni to biro bedo ni ochopo ge Kanyero. Erokamano ahinya Chris Owino. Mano Kanyero wechego eko maga yiero ma Olkalau. E weche mamoko mabende waiko ni odhiambo makawuono ni jopiny ahinya to rowere kod ji ma oko kawo pande kar chung od bura Mauriri ojiw mondo otim mano kaka yor yudo chenro mag sirikal kod bedo kod duol mar yiero telo makare e kinde yiero maduong' mabiro. Kagilose kinde kawo pande kod ombulu kar chung od burano, jod bura Mauriri Mark Nyamita kod County Commissioner ma Migori Kisilik Mutua onyiso rowere ni kik gibed gini giluwo kendo liero e nyamburko mag jotelo kagionge ombulu kagikoni nyaka koro gikawo ombulu mar yiero jotelo magidwaro kendo siro bende jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. George B. Kamondo wawinjre. Kawuono wawacho ni waseneno ka kura e region wa Manyanza ok dhi maber ahinya. Koro kawuono wachaka yanga e constituency Mauriri. Gi chife wa gi jodongwa gi jotendwa duto wabedo piny mondo wawinjre mikakati kaka dhi kawo kura. Kendo wanyiso Rais Ruto ni kura wada kawo kaka dwarore. Mar ariyo, joma tindo wegoko ke mbui, wegoko ke liel, weliere bath mtok ng'ato tionge kipande kura bionge go. Jotelo mabeyo iyiero gi jokura mogoyo. Saa hii register yetu inasema by tarehe 10 mlikuwa 71. Tarehe 10 ya wiki hii 71 198. Nafikia haro niko correct. So tuko na 50,000. Ni 50 ndio tuingie 120. So hii 50 tumekuja tujipange tutapata namna gani. Wechege komaga kao ombulu kanyakla kod yiero ma Olkalau tero wakoro e yuewa mokongo dakika gen pariyo kod achiel toksa achiel mar otieno gin weche manyien mago mag ang'ich welo. Penjo mara eni kakoro yiero ma Olkalau ma en mana by election ema timbe mag njore nenore kamano yiero maduong' ma higa manyien dhi chalo nade. Iwacho ni medo mana kwayo ojende ni kik giyieti kod josiasa mano otenero mar Arthur Agina mar Kisumu Tengrero kama na inya kuom ote mari. Austin Oyu wacho neno news maler ka intiere chuny boma ma Nairobi. Erokamano ahinya kiwacho ni mos mama ni Esther Oyu kod baba ni George Oyu bende okawane ote magi. Kang'iyo otego eko mabende donjonwa e Facebook en kanyo ero ni Kim iwacho ni intiere kendiluo weche manyien ka intiere Milimani. Erokamano ahinya. Oriaro Leonard iwacho ni ODM koro ni kama tek. Geoffrey Nyawara iwacho ni until when will Gachagua keep on crying about IBC. Pauline Mbija Ramogi TV nenore maler inen ka intiere Kadem iwirito mana jotelo makoro idhi land bang'e. Fredrick Mnare news donjo e yono ero makber ka intiere Kisumu Kajulu Dale. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ochieng BTB Trees neno news e yo makare intiere Oridi Kanyikela imoso mamani Gordon Jangema owete ni duto te bende chuor Nyatom watching intiere Komoro za Ramogi TV iwacho ni ler maratari. Michael Ouma Odumbe ka intiere Oyani Masai Migori County. Erokamano ahinya kuom ote mari kanyakla kod Zakari Otieno iwacho ni Ramogi TV ler nyaka sango. Erokamano ahinya kuom ote mari. Monica Akumi iwacho ni bende semolo kaka pile kendiluo weche manyien ka intiere Parklands Nairobi. Wadhi bana yueyo machuoka pod waduogo gi weche manyien mamoko kikidhi mabor. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Nachako bedo gi paro moro mopogore kuomi in gi pari.
Anachako winjo mana kagima. Kuno kudeo ngima to bendo kudeo gima winjo gi e chunya. Gimora mora masebedo kadwaro notimre ka bajwaka. Okane ka biro timre kata chieng'. Anka nawacho gik maricho kuom pari eka mondo unuchak kwede odni Sanju. Nadwani ng'ata mantiere odni owekie gi weche ma eno wacho. Wate wan ka inwa paro ni pari mane tugo gi pachwa. To kara gik maricho gi te in mane timo gi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. An Pamela. An jaodi. Jaoda. Aneno ka pasani osechako wiro wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro timi turuka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Machiegni kendo jokedne ratich oganda ma Kisumu nyiso sirikal mondo ket lwasi makare ne jokedne ratich oganda kaka yor tego demokrasia ma pachoka. Ka giloso kod jofwambo gikoni gisebedo ka gikalie ngima matek kendo moko kuomgi oseyudo sand kod hinyruok to onge ratiro ma imiyogi. Giseyo duol maketo nyong'ong ne tije obila pachoka mano IPOA magikoni poko kawo ndamo mora mora mar chik ne apisa mag obila mosebedo ka kelo hinyruok ne jokedne ratich oganda kod ji mamoko maketo sirikal tesre. Maandamano ni haki yetu, tulisoma katiba. Ayo mama, Amerika wasikie, na Europa wasikie, tulisoma katiba tukaelewa kufanya maandamano. Wakwayo migepe duto mek sirikal IPOA gini ODPP mondo gitim investigations. Wadonge ni joma timo mahundo ainagi gin jomage. Who are they? We want to see investigations being done and arrests being made and arraignment in court being done. Yes. And prosecution being done without any interference. Yes. We have the Independent Police Oversight Authority. Gititijgi. Gine maginyalo nyisowa ni shida nitie. Ginyalo nyisowa kuma shida nitie, kantie jomonego obed held responsible, migao mar police. That is their work. So IPOA mondo titije. Gwenge mag Masawa otelie kwan mamalo mar jotuo kansa mano yangi higa mag 2024 ka gwenge manyandwat mar Kenya ema kansa tinie pachoka ma en kaluwore kod nonro motim kod duol mar National Cancer Institute mabendo yango ni kwan mamalo mar jotuo kansa gin joma mine kipimo kod joma chuo. Sinfros Okinda nigi ler mathoth. Sirikal medo chuogo yore mag kedo kod tuo kansa ma medo nuro oganda mathoth e pachoka. Kaluwore kod nonro mar duol mar National Cancer Institute, ji moyo 14,000 noyudo kod tuo mar kansa higa mar 2024. Ka kuom kwan ni ji 8,000 gi wiye ne gin mine, chuo ne gin 6,225. Kaluwore kod NCI, kit kansa 5 mahinyo jo Kenya oting'o kansa mar thuno, mano mar dhod nyodo mar mine, kansa mamako dag nyodo mar joma chuo, kansa mar duol kod mano mar nyimbich madongo kata colorectal cancer. Kamano bende nono yango ni gwenge mag Masawa otelie kwan mamalo ma jotuo kotelnegi kod kaunti ma Nyeri, Murang'a, Uasin Gishu, Meru e kin mamoko. Gwenge mag nyandwat ma Kenya kata kamano ofwenyni ni kod kwan matin mar tuoni kamoting'o Mandera, Marsabit, Turkana e kind mamoko. Kaka yo mar goyo jek kedo kod tuo mar kansa, sirikal kawuono yango komiti moyiedhi mabiro telie timo nonro matut kotenore kod tuo mar kansa.
Oyango komiti no jatend migao mar thieth Aden Duale okwedo kwan mamalo mar thoe mikelo kod kansa kosingo ni migao mare biro tiyo kod komiti ni e duoko piny kwan makamano. To make the right policy decisions, we must get the right data, scientifically proven with evidence, so that we don't do guesswork. Because at the end of the day, as the chairman said, every decision we make within the healthcare sector affects the patient. So the decision must be made right, must be evidence-based, and it must be done timely. And with that, Chugo komiti no timore kinde ma piny Kenya rakore kod kwan mamalo mag jotuo kansa kageno eni tij komiti no biro jaso thuolo mosebedo e weche mag kedo chutho gi tuo mar kansa. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Migao mar somo kokalo kuom kar tiego jopuonj mag nyithindo mong'ol pacho ka mangima ochako chenro mar manyo nondo mag jopuonjre mong'ol pacho kendie e chenro mar neno ni piny owacho ochualo gige somo ne jopuonjre go duto ma oyange e nyasi mobage mar chualo kony mag gige somo ne jopuonjre ma hew 1011 ma bende obagi Nairobi. Judith Omondi lero wachno. E okang' mar adek piny owacho kokalo kuom migao mar somo ogolo gige tiegruok 321 madhi konyo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore pachoka ne jopuonjre ma ohew 1011. Chenro mar chiwo masinde gi ne jopuonj madongo mag skunde obagi Nairobi kama jatend migao mar somo Migoso Gamba oyuoro kendo yango ni itimo nonro mar yango kwan mag jopuonjre gi e pachoka ka migao no bende koro chano chwalo sir makamagi nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Chenro madhi neno ni jopuonjre duto ma Kenya oketi e thuolo achiel mar yudo somo makare. KISA is intending to expand the distribution of assistive devices and technologies to reach learners with disabilities in senior schools and tertiary institutions, including universities. Don't do this device display unless you know the needs of every learner. And we will take the directive very seriously, that we do needs assessment for every learner throughout the education sector. We'll do it that one as a directive for the CS. We have to do it and do it well, so that we have to know where a learner is, where every learner is supposed to be, and what they have at the moment, so that we know the gap of their needs. E kinde romoni kata kamano, riwruoge mag jopuonj man kod ng'ol ywak ni tiegruok mag jopuonjre mag ECD ma ong'ol pod ni piny mokalo ka koro gikwayo mondo mi sirikal otieg jopuonj manyalo konyo jopuonjre gi yare nasari ahinya to e kinde ma CBC nyaka. We have ECD SNE director. Let us encourage the ECD teachers to come and train for the SNE for early identification. Infrastructure in the SNE schools are in sorry states. Sorry to say. Jatend migao mar somo Migoso Gamba ochiwo chik mondo bad migao no matiego jopuonj mag jopuonjre ma ong'ol oneni ochiwo budget madhi neno ni japuonjre ka japuonjre ma ong'ol oyudo masin mar tiegruok kod konye ngimane ma ok oriwo kod japuonjre machielo. In with the Presidential Working Party recommendations on KISE, I direct the institute to work closely with all learning institutions of special needs so that every learner is provided with assistive devices at the ratio of 1:1. Ripote wirem kod kwan jopuonjre gi ichan goli e thuolo mar dweche 2 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV. Joked kod nyange nyiri e gwenge ma Kuria County ma Migori dwaro mondo piny owacho ket kuonde mag jot ne nyiri moringo nyange kendo ket tenge omenda minyal tigodo e ritogi e yore mag chiemo kod mamoko. Mendi motelo ne chenro mag nyangu nyiri mithoro time gwengego e kind dwe mar 10 kod 12. Miyo Waler. Kwan mathoth mag nyiri madote nyange giko mar higa mokalo gwego ma Kuria osebedo ka kelo penjo kaachiel kod paro mopogore ni tang'o ma inyalo tim mondo mae koro kik nuore e giko mar higani. Ingine tumejaribu, tumefunga, tumekamata perpetrators na kuwaweka na kupeleka kotini na kufungwa, lakini wengi
ni kama muda haujafikia, because we have done all the best we could, but we are only noticing a small change. Jokedo kod nyange mag nyiri ma oting'o ruoth mar location mar Bureg West Wilson Chacha kaachiel kod coordinator mar Micontrap Kenya Benta Dhiambo wacho ni onge mar kuonde jot malong'o ni nyiri moringo nyange othiro kenge mar kedo kod nyange nyiri. Nyithindo ming'ado ng'enygi wuonegi onge go. Gia e mieche maonge gi gimoro. Ma wuonegi pod culture nomako. Koro ka sirkal nyalo miyowa rescue center. Kech wan man gi temporary rescue center mati ka nyathi kete kacha rescue ma temporary. Kodak dale pod itimo nikech ong'eni kama onge kama dhi onge. Last year tulikuwa na issue hapa ya circumcision na most of the people walikuwa na lazimishwa kutahiriwa. Niliendua hiyo pressure cause nilikaa nyumbani. So walikuwa wanakujia watu tu wanawachukua hata kwa barabara, but ukikaa home na ukue focused na useme I'm not ready to be circumcised. Wanakuacha tu. Ekinde ma imedo manyo kenge ma otieko nyange mar nyiri, Ugego ma Kuria, riwruok no ma Micontrap Kenya, ka otende kod piny wacho, dhi nyime kod goyo buche makelo kamoro achiel, rawere matindo kod jonyuolgi, kaachiel kod oganda mamoko, imigepe kaka mano mar somo, mar manyore matieko nyange mag nyiri. Ne wapogo ji, opuonji ng'ato koni, opuonji nyithindo koni, opuonji mon koni, opuonji chuo koni. Lakini waneno ni kipuonjo ng'ato yoro ka gidhi ot to giling'. Koro ng'ama wacho ne wadgi onge nikech culture omakogi. Koro aneno ka nyithindo penjo mamit kabisa kaka parents gitimo negi. Omiyo pressure achune mang'eny timore ne jonyuolgi. Nitiere kuonde moko ma jonyuol ok nyal ng'ado ni gini ok nyal timore dalana. Omiyo kuonde go ok gidonje. Mtoto akielimishwa pale, mzazi aelimishwe, anarudi pia, wanarudi hao watu wanakutana katikati, wanaelezana ukweli. Ekitwak rawere do thuolo mar kono jonyuol pachgi ka otende kod weche mag nyange nyiri, ka jonyuol bende golo pachgi ka otende kod midhiero ni. Wamesema kwamba tohara inawaafekti na wao wanaipinga, na wamesema pia wazazi wawapatie nafasi katika maisha yao ya utoto wao ili waweze kujiamulia. Kada beni kwa nyiri wapodi tero nyange podi tie malo Igwenge ma Kuria, jokedo kod midhiero ni wacho ni osedok piny ka ipimo kod kile mokalo. Wengi kabisa wameweza kujisimamia. Ukiangalia saizi Micontrap Kenya tuko na ambassadors, tuko na TOTs. Ramogi has been very good in going to the community, highlighting and also helping the community's organization by sensitization. Kwa hero media mara Ramogi ni sana. They are always available. George Alama nyang'ad rieko ne ruok ma Micontrap Kenya e weche mag lwenje go mag kichwech wach ni kinde ma ijiwo puonj chike makedo kod nyange mag nyiri bende koro onego medrede. Giyudo thuolo mayot ma tero nyithindo manyiri nyango nikech chike ombeki. Omima achiel kuom gik ma daher wacho ni East African Legislative Assembly wan gi joma pachgi leo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tend kambi mochung'ne keyo pi maler ne jopiny e kaunti ma Homa Bay Homwasco ogolo siem ne achude magikoni ketho kendo kwalo odundu mag pi mamiyo moko kuom kuonde dak e boma ma Homa Bay rem yudo pi maler kinde duto. Jatatije maduong' mar Homwasco Thomas Nyonje wacho ni nitiere achude moko masani otuch kendo rocho lai mar pi. Okoni gitiyo gi obila mar chako luwo ndach jogo eko maketho kendo kwalo gigo magitiyo godo e keyo pi maler ne jopiny e bomano. Tabu maduong' ma wan godo ni ka wasethiedho pigni ma waikore kendo wakeye ne japiny, to nitiere some, I would call them scrupulous vendors ma interfere gi lines wa mag pi ma sana ne gi target kuonde ma valves wa mwa control gudo pi nitiere. Koro gidhi giloro valves gi, ka giseloro to ging'ado the knob, kasto koro gini dong' ni olorore to ng'ade ma ok onyal yawo pi. Koro mano affect areas mang'eny machalo kaka Sofia. Wachiwo siem motegno. Nyocha wache chien kacha kendo pod anuoye ne jok manego ohand pi
wayie yieni nu konyo e thuolo mane pi onge, but sani koro pi nitiere e areas manu supply go. Manyuru ohala moro maber munyalo timo. Ero kamana ahinya ripod no ero mano kowuok kaunti no ero ma Homa Bay. Chak tero e yweyo moro machielo mana mapiyo piyo Sospita kantiere ronge ero kamana ahinya kuom ote mari. Triza kawuok Migori ero kamano wayudo ote mari ka Peter Adero mar Mathare North Kenya dwaro lamo kod tweyo kaluwore koda weche miwacho ni dhi nyime e kinde machalo koda mendie. Yiero ma Olkalao ema koro waluwo kwe kende ema walando ne gimano ote no ero marei wuod Agenga kantiere Kadem. Kikidhi mabor pod oduogo gi weche mamoko. Maybe ningekuwa mrefu ningelose vitu mingi. Hakuna ofisi ninaendaga ati nakaa hapo kwa mlango. What I would say, yangu ni favor, and that is why he made me this size. And I accept the way I am. Yes, I always tell them, my size, my asset. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. D*811*271# mondo iyud Blessed Assurance kaka skiza tune mari. Kidwa chako tijini kata kidwa timo tij biashara mar kuoyo kombeni, kwanza her tiji. Ler ma tiji to golo kombe maber ema nyalo miyo iyud tich. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna othichoko e kom mar jalup jaleg kweth manoke Senate ma en lendo ma ogol gi spika mar od bura ma Senate Amason Kingi ma bendo lero ni okang'no obiro kaluwore gi dwaro mar duond buch ODM kendo sani Eddie Oketch ma en senator ma Migori ema dhi bedo e lemono. Dalinta Awuor nigi lerno. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna oyudore kama diny kendo ka koro thiche oko kaka jalup jaleg kweth manoke od bura mar Senate kendo koro ODM oketo senator ma Migori Eddie Oketch lemono. Speaker mar Senate Amason Kingi olando mano kolero ni en kaluwore gi barua ma ODM ondiko mar dwaro lokruok makamano. From the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Deputy Senate Minority Whip, Senator Edwin Sifuna CBS MP, in accordance with Standing Order 23-4. The minutes further indicate the minority party elected Senator Eddie Gisheru Oketch, MP, to serve as the Deputy Senate Minority Whip in his place pursuant to Standing Order 23-5. Now, Honorable Senator, Standing Order 23-7 provides as follows. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 6, shall verify the correspondence received and deliver a communication to the Senate within 3 sitting days. Sifuna, ma en achiel kuom jokanyo mag kweth mar Linda Mwananchi, ma yande obalo kod okang' mar ODM lando sirne jatend piny William Ruto. Jotelo mag kweth mar Linda Mwananchi oseyo okang' mar golo Sifuna e lemono ka giwacho ni romo manyocha ODM obago chieng' tich abich nyocha ok ochopo kwan ma oromo puodho gol mare. During Raila Odinga's funeral, we never had a PG meeting. But this particular one was so important
and it was pushed to the night at 7:30. Nevertheless, we decided to attend the meeting as Azimio members, and in that meeting, we were shocked to learn that there was only one agenda, the agenda to remove Edwin Sifuna as the Deputy Minority Whip. What was done yesterday is wrong and unacceptable. Sifuna has been removed unlawfully, and this gives Sifuna even mileage to continue leading in Linda Mwananchi. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Timar Harambee Starlets osemole boma ma Mirama e piny Ufaransa kama gidhibede gi orako kuom juma achiel motelo ne dhi Morocco e tuke mag AFCON mar laro osimbo mar Afrika. Kwethno motele koda kocha Beldin Odemba odhi e tuke mag Afrika kuom thuolo mar ariyo ka oketgi e Group A gi weg pacho Morocco, Algeria kod Senegal. Tim no dhi goyo tugo margi mokwongo gi weg pacho Morocco tarik 26 dweni kapok gigocho gi Senegal kaeto gitieko gi Algeria. Sana kata sawa mar weche manyien mag ang'ich welo orumo gi kanyo wachakwarad kendo sa 3 otieno kuma bende wadhi dok wang'eni to weche chalo nade e kwano ombulu mabende dhi nyime Olkalau kanyakla koda chendo marwa mano mar mine wacho kuma bende wadhi twake weche go mag jiwo pur mano kaluo wadrad kochopo sechego iluonga ni Jael Lieta jaloko mar osebedo Belinda Phillips.